machiegni kod josuba ariyo mabende antiere godo e studio kinyi maka uono. Namba mar simu chakang uyudo thuolo mae sama ngogoe tangu piny jaod bura kachiel koda ka wakili koda Kevin Osero mano godo e studio kinyi maka uono. Ote gi thoth gi odhi ne mheshimiwa kata moko bede gi machiegni kodi. Japiny kiwinjo ote mantiere kar kanyo. Kore wach ni Robi nyaka MCA oyude. Kama ne chal mar wach miwacho ni podhi nyaka polling stations kama gintiere. Paro maga josuba wete gi mayujo kanyo koro ote achiel kachiel. Okay. Ingeni Cleophas adier kabisa nikech nyoro ne ane forum moro to ng'at machiegni sana gi mheshimiwa mar finance wacho ni o support ng'anyo ndara nyaka losi wapenj mbunge be kawuono kwan gode setka wacho ni o support ng'anyo. Koro maybe josubo dong mana koda nikech osiro ng'anyo. Ingeni kaka jatelo, what do you need to do? Kaka jatelo une wengewa mwanyalo gore kuomgi. Ka minister osebalo, mjumbe bende osebalo, koro ere kumwadhi ringe. It means ni koro wanyalo go watewa ng'anyo, wanyalo mana go koko ne mana maybe the president. But I think it's high time we use the goodwill masani wan godoni mondo our member of parliament Malura Hinya kachiel kod finance minister one kaka nyalo bridge the gap. Wasebedo e koyo for a very long time. Kaka neno jawinjo wacho kanyo ni for the first time wabedo gi 14 kilometer road maya Magunga to donjo Nyabera to chopo Sindo to dhi nyaka Mbita. To kaka neno kata kineno oboke manyandiko ndara ma is very essential ne jo Sindo sana kata ne jo Suba ndara maya Sindo dhi Nyabera dhi nyaka Koguta ma dhi nyaka Homa Bay. Nikech trucks, for example, maya Victory Farms ma is a leading contributor kata leading tax contributor in Homa Bay County mago rech mana maya Sindo. To kanyo bondiko ji machamo mana 600,000 jok moko chamo nyaka 1 million. Tiyudo ka rech maya kanyo temi supply the whole nation waonge ndara. To kwa onge ndara kama mjumbe gi joge wacho ni gi support ng'anyo matin ni agin gisegolore kanyo kage osidi winjo wachno gisegolore kanyo kage nyalo onge gima ginyalo konyo wagodo. Finance minister through his handlers bendo wacho ni kawuono gidhi e ng'anyo. Koro ane message moko koro gidong koda mondo ane kaka konyalo wajo piny wadong kendwa mondo ane konyalo niyo kaka wichi wanyalo chopo. But that said, allow me to go back to the point of contention. Gima duong kani the court ose rule. And the court ose rule ni NG-CDF as amended in 2022-2023 is unconstitutional. And the court no wacho the grounds mantiere kanyo kaka separation of power, devolution, to get prudence use of funds. Gima ntiere sani ni mondo mi gino odhi mbele after 2026, wabunge have to go back to the drawing board to see ni the NG-CDF ni otenore gi katiba. Management mare bedo otenore kod katiba. Nikech adiri kaka ni wacho ni golo wajumbe from the CDF itself is a very technical. Nikech gikao credit of everything. Kata even after amendment. Yudo kataka ranking mar MPs. Nyiti men in terms of MPs motimo maber e CDF. Yudo kababu Owino nye oyombo. Ndindi Nyoro no yombo. No ka winjo kumano uketo changa. Ma en jakom mar Suba South. Donge. No kaneno kumano uket NG-CDF ma Embakasi. Wakia kata. Onge kumano ukete jakom mar NG-CDF ma Kiharu. Wakia kata. Koro yudo ka the members of parliament gima court ne temo wacho ni your members of parliament odong kaka jok manyalo oversight that fund ma without them participate, not necessarily participating, but bedoni gine ma luet gine kanyo ma gine ma gi call the shots gine ma gi wacho ni gini dhikama gine ma gi wacho ni gini dhikama. Number 2 moningo bedni timo kopo ni NG-CDF act ni nyaka bedni dhi mbele wangia neni ere functions ma overlap. Functions mar county government kaka agriculture odong ne county government ogole NG-CDF act. Gik machalo kaka emergency kopo ni national government time
obed ni national government time, county government time, kako se obed act mar parliament, to wajumbe bende koro bed gi a clear cut policy ma onge duplicity. Nikech with that, ka en pesa mar NG-CDF biro, then the committee mar constituency nyalo manage with clear functions maonge duplicity no. Ka en bursary to beda ni en bursary. By the way, ingeni pesa ni kikawe pesa mar NG-CDF, moro ntiere governors CDF, moro ntiere mar the president, gin pesa mang'eny mar gear to the same thing. Makopo ni nyalo kata choke kumoro achiel in one kiti, to kata free secondary education masani is very expensive sani, wanyalo bedo godo. Koro it's gima culture ma wan godo ni everyone wants to be seen to be working. And everyone wants to be seen to be working not within the constitution, but within the funds. Kaga itiyogi funds mag jopiny. Koro yudo ka funds mag jopiny gi ema ginyalo wuotho godo ka ging'eni nitiere mileage mabe giyudo ka. Nikech sama koro for example mbunge na owuok odhi Suba kocha, owuok ni odhi inspect weche mag CDF. Ing'eni mileage ni bende mileage bende nyaka wuogi. Koro I think it's high time mondo wabed gi clear cut policies ni roles mag NG-CDF. They are very specific. They don't go to the county, they don't go to the national government. It's very specific. Number Rio, the management is very specific, needs about the board. And if a member of parliament has to participate, is participating as a member of the constituency, not as a patron, not as the leader, not as the chair. With that, wabrobedo gi a good thing. But gima gingeni chakre tarik achiel dwe mar abiriyo 2026 gino ngema kopo ni gi insist ni entiere to mano they will be violating the constitution unless ni gi amende kata gi appeal kanyo ka en loss